ok nyalo timo gima kamano. Koro nyaka mi dichuo luor kata obedo ni chuori no ti sani tich no kethore kata obedo ni iyudo pesa moloye to dichuo ene priest ene jadolo ma odni ene mo bi miyo nyithindo ka gimiluongo ni mentorship nyithindo wacho ni hey I want to be like my dad koro nyaki luor chiegi anyangi chuori chuo awacho nunia gimiluongo ni her en gima ber sana her ng'ama ni senyuomo mubedo go e ot kendo era ni ng'ino ok nyapogi to dichuo seche moko gima koro pek ka enia seche moko chuo dhi oko kata yudo ka miyo ber to dichuo no dhi oko koro samo dhi oko cha ma koro chako pogo era ni ka miyo sefwenyo donge koro Afghanistan di koro gore ka koro momiyo wach ni chuo waheru jok maminegi asto wakao pacho wakete family wa onge ng'ama biro timo ni gimiluongo ni family development in mokwongo in menyaka ikaw jukumu mondo ing'e ni family ni dhi kanye gibi chiemo nang'o to uno dwa timo ang'o ma en jukumu ma dichuo ka dichuo nyaka kaw to kok ikaw merese inyuri biwa konyi ere kaka nyalo los frame moro manyien mag teko gari wacho ni reframe mano mar joma chuo mondo mi